Aparo ni wach mar yiero jaji mane owuro tamre yiero ka ne otimo maber ahinya nikech ing'e ni chik wacho ni Judicial Service Commission mochung' ne weche mag interviewing kata mana penjo judges penjo kose wacho osedhi through kanye ma ka in gi problem moro kata NSIS report itero iwacho ni ng'ama udwa yiero ne en ng'ama jakuo ng'ama jamibadhi osetimore kama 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 to ripode ma kamago ne onge gi judges gi emomiyo President Uhuru ne ok otimo maber ahinya. President Uhuru ne panis joge judges moko nitie mano obete wach mar BBI mano wacho judgment mar BBI mano throw BBI ko tapane asira no make ng'eni gisebedo jatend piny to be koro yok wang' ahinya kanyo bi ng'eni waseyo Uhuru ne ok otimo maber ochando judges gi panis gi oketo gi a lot of problems omiyo appointment mane William Ruto timo morwako judges abich mane Uhuru notimo maber moko nokwalo pesa cases bedo cases evidence maonge kosango matimore nikech kiyudo sirikal machako tiyo kamano mano matiende ni gimbe gitie cases moko gibiro keto kuom ji aeto gitero e judiciary to giwacho ni macho nche wagolo lakini ng'ani mato be deal go Uhuru emomiyo wach mar closeness mar executive gi judiciary no en gima miyo wakionto ahinya nikech judiciary ok ni miyo pesa nikech gine ni it is a privilege gin an arm of government ma constitution owacho ni should be funded koro pesa gi onego be ni gode consolidated bank direct gik moko onego be ni keto machalo kaka ng'at moro ma koro nyathi moro mitero ne biscuit in the evening seche moko ing'iewo ne toy judiciary nitie gi right mar pesa gi